Inyruok ni ok nyal kel garungu no. Ma injury en mana rungu gi magine mong'iyo. Kata na jok maluare. Ng'eni ng'ato nyalo luar ma hinyre ng'ato. Of course, ng'ato nyalo ringo. Koro gigie, kato nitie treatment. Nitie treatment mane yudo. Ing'eni mago te ikelo mondo wach ni inyruok ni nowuok e yo mar ng'anyo. Mar ariyo en ni ing'eni igni momiyo chakre 17 nyaka 25. Ok ni ng'anyo ne timore okinyi godhiambo. Odiochieng' kodiochieng'. Nitie ndalo mane wang'e ni nitie ng'anyo. For example, king'iyo ndalo 2017 emane ing'eni ne otim yiero mar ker diriyo. Mokwongo tim dwe mar 8 kata oduogo time Oktoba. Kato bang'e no ng'anyo moro timore nikech ne nitiere kaka jok moko no feel ni ratiro ne onge yiero no. Koro nitiere kuonde moko ma idhido ni dweche madhi mana 5-6 kata moko 10 ene onge ng'anyo, especially king'iyo ndalo ma bang' handshake ma 2023 ing'eni kwe noduogo bedo ma ng'anyo duogo biro bang'e and so on and so forth. Nitiere ng'anyo moko ma bene ok related gi siasa, to nikech mandetwa en wacho ni ng'anyo, koro kwanya wacho ni ng'ama ne ng'anyo kaka ja trade union mano yudo hinyruok. Ing'eni kaka ndalo mane doctors timo ng'anyo to jatendgi ing'eni ne ogolero modhi nyaka osiptal. Ing'eni mano ng'ama kobiro to nyaka wawinje awinja nikech ne ene ng'anyo. Ok onyiso ni ng'anyo nyaka ne bed mar related gi uchaguzi, weche mag siasa and so on. Ok ochuno ni nyaka bed ng'anyo mane related kod Gen Z demonstration. Koro ne ng'anyo moro amora mana ng'ato noyudo. Koro in between gi achiel kuom gigo ma watemo clarify to ourselves en ni en ng'anyo ina mane, because kose miu period ni 2017 nyaka 2025 and 2025 no ing'eni giko ne en chieng' manoket aputni kadok chien. Koro mandate mar ok en ng'iyo ng'anyo mabiro timore dwe mabiro and so on and so forth. Though iga en 2025 but ok wabi ng'iyo ni to ng'anyo matimore sama wadhi mbele gi tijwa ni to watimo nang'o. Koro magi gik mwadhi ng'iyo. Penjo mar adek mopenjo, akia ni inyalo konya paro. No penjo kotenre kod wach mar obila, taparo ni senywande. Yes, obila go bedhe ng'ine kech gimbe gin jo Kenya, gin owetewa, gin wuonewa, moko gin nyiminewa and so on. Koro kowa oyudi ni hinyruok neno nowuok e ng'anyo kata tho neno nowuok e yor ng'anyo. Mago duto wabiro ng'iyo nikech wang'e maber ni of course kaka jok matiyo ne sirikal ing'eni samoro gin gi insurance moro be kando, but wan mano ok wadhi ng'iyo nikech kogol ka sirikal ogolo pesa ni chulo jogo manotho kata mano hinyore weche ng'anyo, wadhi wacho ni mano ok nie mandate marwa, nikech kichako bagwa ni to ng'ani dong ni insurance and so on. Idhi bedo ne ka ji ywak dhi bedo mang'eny. Koro mano achiel kuom giko mane watemo nono ni to samoro ne ng'ato nigi cover, for example mar injuries, mar thieth and so on. I think our mandate wacho ni obed ni ne thoni owuok e ndalo ng'anyo, obed ni hinyruok nowuok ndalo ng'anyo, mano gik wadhi ng'iyo ma ok wadewo ni to bin samoro ne gi cover moro mar insurance, samoro kamotiye, samoro nosechule gi, samoro mtoke mogwei sa ng'anyo, samoro insurance nochechulo third party and so on. Koro mago ok wadhi ng'iyo, wan wasewinjore kuom ndalo ariyo mecho omiwa thuolo matiyo no ni ng'ata mano hinyore manyalo prove, nikech our work is to verify. To ko prove to biro gi records kapo no to biro gi records. To joma no kodhi kata mane uti thieth mar mondo mi ki hinyori to giko ne nyaka bidhi e thieth. Kama dhi bedo matek ahinya en ni jogo mane samoro ne ok report, nikech ing'eni hinyori ng'amo hinyini be samoro obila koro chak dhi police station ma obila ni ema ntiere. Ing'eni tie jok mane ok report cases go. Though gima ng'eyo manyicho wasewacho ni we want to know ni to be in the OB number. Nikech mondo wang'e ni to investigation gi mwawacho momiwa thuolo mar recommend gi
ing'eno wanyalo mana recommend ni further investigation kane itimo report to nyaka sani onge gima tuwa mas polisi osekawo matene ni gidwa umo gini and so on and so forth. Koro mage gik mwadhi ng'iyo ni to koro ng'ama ne oko report ka police dhi bedo gi tich matek mondo nyiswa ni nohinyore ndalo ng'anyo nikech pile pile wacho ni kata kiwito simbi kata kaka to mayi ong'we yamo to ok nochuno ni timo report cha ni biro konyi yudo simono. Samoro police samoro dhi paro ni nyaka imiye asoya, nyaka imiye gimoro matin mondo odhi oter gino mondo otam locate niso simono ni kanye. But iwacho ni di tim report nikech simono samoro ng'ama odhi e lwete no nyalo timo kode gima machienglo machielo. Sasa bengine kanya nigi penjo nikech obila onogo no bende